Joko wacho ni kaka ji ne dwaro kata jotelo ma wuok kuche kono ne dwaro ni ne gidwaro Kindiki emobed deputy president. To ing'e ni gima thago gi en gima be thago ka luo, nikech okine ka ne owacho ni ng'eny jotelo ne dwaro Kindiki emobed deputy president, lakini nitie jok moko ariyo adek nodhi owacho ni wanodwaro Rigathi Gachagua. So anaparo ni gima thago koro sirikal mantie sani en gima be jathago waga ahinya, yiero ng'at ma jalno ma ji ok dwa tiyogo. Yiero ng'at, ing'e ni sama yiero ng'ama ji ok dwa, tich bet matek matin. Koro anaparo ni Rigathi Gachagua mondo ji be jotelogo ne bed nok dware, nikech ing'e ni jogo nobet kode e bunge higni 5. To ne gin colleagues, ne gin political friends, gin jomo oseng'ere. Rigathi Gachagua despite ok ne en bunge, ne en personal assistant ma ker machon, ne en ng'ama osebet e siasa, wadgi ne en governor, ing'eyo. Koro ok en ng'ama ji ne okia, ne en ng'ama ji nong'eyo. Koro mondo ji ne wach ni ok dware, ji ne wacho ni ok dware koda reason. To some of those reason, one kaka koro jok ma be ok nong'eye, nikech an nang'e Rigathi Gachagua ka okete nobed deputy president. Koro gimomiyo jogo ok ne dware ema koro waneno sani, nikech kata kaka Ancho wuoyo ka nobedo interview, nobedo interviewed for almost 3 hours. To an kaka nabet piny karango gik manowacho, an onge gima naneno mane konyo Kenya. Neno goyo mana sirikal motiye to goyo jatende. To it was just petty. Owacho no gole WhatsApp group. I mean, a whole deputy president should not sit on a national TV ka wacho neno yuak no gole a WhatsApp group. Yeah, so ananeno ni the mistake no wuok kuom jomatin mane wacho ni Rigathi Gachagua is supposed to be the deputy president against the will of people mane dwaro Kindiki. So that is where the problem began, and they have to correct the problem sani. To mano kaka gidhi correct, nikech koro sani en kuro en mana through impeachment. Koro dhi adhiya. Kata kamano wang'e ni jo od bura motenore korka kore Rigathi Gachagua bende koro ramo network ma kamano kotere od bura to siche moko ok nyal sail through kalure ni giwacho ni ka ging'iyo numbers to siche moko ok nyal sail through. Ing'e ni Joyce, Rigathi Gachagua of course nyaka nitie joge achiel ariyo adek mowuothogo kata mobet go to wacho ni gin wach kamae. To ing'e ni sometimes that is why even in bunge kata i county assemblies iwacho ni the majority have it. Koro for now it is about the majority. It is not about ni ji ariyo kata ji adek mo kelo Karen. Everybody wants to sit in Karen. So ji ariyo adek mo kelo idala ne Karen kumodakie kata chamo taxpayers money go. Owuondo gi ni dhiuru wach kamae. Koro ananeno ni what is the majority saying? And the majority is saying ni Rigathi Gachagua dogi dala. Yes, mondo ng'at moro odonj kanyo. Yes. Bende nyaka sani nitiere gino monyalo timo mar mondo mi oresre owuon mondo twak ma kama kik sele od bura diera nyasuna kose kumose gike ni wanyalo wacho ni koro awayo jogore gi lak. Koro nyaka twak ma kamano jo od bura kose pedhe od bura to nyaka koro gi debate mondo koro wane way for. Gini kaka nawacho mokwongo en political process. Tende ni en gir siasa, ok en gima